Kisumu. Audio gada machiegni kenda duogo iri. Awinjo ka weche gin weche modhuro. Kata kamano pile ntiere gino mabende yande ilieko ni nyumba kumi nyiso ni oganda nyalo bedo nong'eyore. Ng'eyo ng'ato, ng'e jirandi. Oganda wachang'o be gisewinje ka gikuodho ni wachech gi ng'ane, wachech gi kijende ma ng'ane gi ng'ane, wachech gi ng'ane nya bedo ka ntiere kweth ma hinyo oganda. Oganda wachang'o ke samoro inyayudo ka oganda bende osebedo kod ng'eyo mar siemo achiel ariyo adek ni gisechich gi jomoko koso ginyo ji kamano to gilal ma oganda okia ni gin ng'a gin yaudi. Nyumba kumi en gima serikal okelo kaka policy, but kidhi National Police Service Act section 96 all the way to section 100 nitie gimiluongo ni community policing. En e chik nyumba kumi to nokel under Public Order Act to ok en e chik to en otamre tiyo ok oti nikech jowa duto kata landi kuonde ma ji odakie tek kabisa mondo ji ong'ere malong'o. For example, wadak Pembe Tatu, ibiro yudo ka Pembe Tatu no waduto ok wang'ere, to wadak Pembe Tatu to nyumba kumi no onego bed ni ute 10 mokwongo kata 10 mokwongo wan go. To community policing mane chikni, community policing mane chikni, jo moko kuomgi tiyo maber kabisa, to moko kuomgi okawo teko ma gionge go, kendo moko kuomgi koro bedo mana kaka informers mag polise, moko kuomgi bende mimiyo uniform. And adwa na wach mano gi chir ahinya. Nitie example ma adwa chiwo achiel ni chien kacha dwe achiel mokadho ka ji auchiel nowuok Kisumo mokawo tuktuk, to ji auchiel ga 4 kuomgi ne gin polise, to giwuok Kisumo Central kato gidhi raid Kisumo West, Ojola nyaka daraja 2 kucha. Ka gichopo kuro to koro gitimo msako ne gimako ji ma jo piny ochich kodgi mano olawo gi momako gi mano tergi e sel dago. Kano tergi e sel kicheko gi tiyudo 2 kuomgi ne polise, moko noringo, to 2 kuom ne jo piny. Polise gi no gole sel sano ok ne piny oru. Nandiko barua gima notim, transfer manotero, ogolo OCS Maseno, ogolo OCS Dago, ogolo OCPD Maseno. To mano ok gima wawacho ni kanitie to kethruok mar arita ma police bendo involved kaka makura wacho mane Baspa gi mamoko, to nego bed ni seria tiye mana kaka tiyo japiny moyud kokwalo simo, seria tiye mana kaka japiny moyud kirandaranda. Adwa na wachi gi teko te nikech awacho gik matimore ka police bende nyalo keto teko. Asewacho teko mane gitiyo ndalo maandamano, ka ginyalo keto teko ma gikwanyo go ma mitokgi gi wuotho, drepe mag mitokgi wuotho kwanyo pesa kuonde mopogore miuse gik maricho godiochieng' kodiochieng' otieno kotieno. Ka ginyalo keto teko no ka ginyalo keto teko machalo ma traffic ukete ndara moko ting'o lwetgi kama koting'o lwetgi kama to ung'e gima timore. Wanyalo wach arita kwe mondo mi jo Kenya obed gi thuolo. Ibiro dhi e sel kata kawuono, an gadie ni kidhi e sel kata kawuono, joma ang' kaka wawuoyo kawuono wawuoyo kabisa, ang' polisi notim raid nyowuoyo, ang' nomak ji, tang' nomaki mas 80% ma joma ang' nomaki gin joma onge ketho, gin joma koro orom ga roma, to police ang' kopiny duto wacho to ulifanya operation jia ni e sel. Magi gin gik ma nyawo mamoko mantiere nikech detection and prevention of crime section 24, section 27, section 35 wacho ni teach police detection and prevention of crime. Nyiso no nego bed ni polise ma wan go, jo DCI, jo NIS, kaachiel gi unit mang'eny, wan gi Kia Cobra Squad, wan gi KQR Squad, wan gi Kia Ng'ok Squad, unit gi teko riw
ka ginyalo detect crime e kuonde mopogore opogore, nikech wan gi hotspots. Sani hotspot en Manyata. Samo wuoye ni hotspot Manyata, kikwano joma osetho Manyata ka for the last 10 days kende, namba no ni malo. Can police detect? Ang'o mamono gi detect mondo gi prevent crime ma Manyata no? Nyocha en Maseno, nyocha en Ojola, nyocha en kuonde mopogore opogore. Detection and prevention mar crime ni en odhi kanye? Wan gi tracking department mar simbe, the tracking department mar unit mar tracking matimo tracking, mamanyo kata jokuoge duto moseyud moyud tracked. Tracking ni to koro bet ni en Goldie. En Goldie ma polise mane tracking department gi to koro giyieng. Sima chiel ginyalo make ji 20 to gikone ji 20 getemi tere kotonge. Erokamano ahinya. Mago nyao manyaka wawachi odiochieng' alanga. Erokamano kendo Musa.